Erokamano janeno mar LTN, agone Nyasaye erokamano mochako loso thuolo odiochieng' ma kawuono ni mondo akele wach mangima to mana wach Nyasaye manyalo reso ng'ato e studio ka. Omiyo janeno kapok adhi mbele adwa nafulra ni mondo ing'e jal miwuoyogo. Nyinga en Bishop Omedo, Bishop Agustino Omedo, aja Kisumu, Kisumu County. A e gweng' miluongo ni Kogony but Okoro Gonda School. Ajal mowar kendo ajaneno mar Yesu Kristo. Agone Nyasaye erokamano odiechieng' ma kawuono janeno mokete e Lolwe TV ni. Omiyo en okinyi ma jaber ma Nyasaye oora ka gi message. To thuon wach ma kawuono adwa wuoye wacho ni luoro. Mano e thuon wach ma kawuono adwa wuoye, luoro. Kendo luoro osemiyo ji mang'eny okoso yudo gima dwaro. To mano e wach ma Nyasaye noorago ka okinyi ma kawuononi mondo alere wach Nyasaye. Omiyo kapok adhi mbele adwa ni kamoro amora ma intie ikul wiyi mondo weche duto waket e lwet Jehova. Agoni erokamano Nyasach loch, akawo janeno ni akete lweti, imiye winjo matut mondo injili madhi yalo kata weche madhi puonjo olok ngimane kendo otimne dwaro mar dhood chunye. Alamo ka an gi yie ni isemiye winjo matut e nying Yesu ma Jawar. Janeno mana kaka awacho ni thuon wach ma kawuono adwa wuoye wacho ni luoro. Ing'e ni luoro osemiyo ji mang'eny okoso gik ma onego giyudi e mbele Nyasaye. Kendo luoro en e sla. En e sla maduong' ma jachien tiyogo mondo ng'ato kik yud gima dwaro. To amor ni kawuono jal mokete e Lolwe TV ni wabiro lamo kodi Nyasach polo nikech mama moro nena ka sani kata jaduong' moro kata nyako moro kata chi liel moro kata nyathi skul moro kata kijana moro mokete mabiro wacho adier ni kawuono bishop an ema jachien oseketa gi luoro ma asekoso gima adwaro e ngimana. To amor ni muma madwa wuoye kawuono lero wachni. Omiyo ajawachoga ni luoro ikelo gi Satan. Kendo Satan ema kelo luoro. En e sla ma jachien tiyoga godo. Omiyo luoro muma moro ne wacho ni tamuru Satan to Satan noringu. Ing'e ni in ema itamo atama Satan. Nikech Satan chalo guok ma giyo to ok nyal kecho. Nitiere, eh, nitiere guogi ariyo, two types of dog. Nitiere guok manyalo lipo, en olipo. En sama kidonjo e dala moro to oliwi, tipo mana kokayi. To nitiere guok ma kibiro to en ogiyi. To sama igiyono, to kigo tiendi piny to onyalo ringo nyaka e bwo otanda. To guok ma giyono endo, sama iringo, kigo tiendi piny to oringo nyaka e bwo otanda, to sama iringo kiwuok gi ng'wech to kayi. Koro Satan chalo guok ma giyo to ok nyal kecho. To adier kiluor to Satan maki. To kigo tiendi piny gi lamo, miluongo Nyasach loch, jachien ringo weyi nikech muma moro wacho niya, tamuru Satan to Satan noringu. In ema itamo Satan. Omiyo luoro rach kendo luoro osekoso miyo ji yudo gima dwaro. To amor ni muma madwa somo kawuono biro jiwo ng'ato. El mari adwa somo kodi Isaya prachiel prang'wen kod achiel wabiro chako kar apar haeto wadhi kaka roho ma Nyasaye ochiko. Adwa ni ikaw mumbi kama nitie. Andiko mar Nyasaye wacho niya Isaya 41 verse kar apar. Isaya 41 wachako kar apar. Mum Nyasaye wacho niya, kik iluor gimoro nikech an kodi. Bende kik kibaji gou, nimar an e Nyasachu. Amiyou teko, bende akonyou. Asirou gi bada ma korachwich ma alocho godo. Ing'e ni Nyasaye ma wuoyo kodi ok an Bishop Omedo. Kare ji mang'eny oseluor, kendo ji mang'eny kibaji osegoyo. Ka gineno ka gima gitimo ok nyalre. To amor ka Nyasaye wacho niya, mum Nyasaye wacho niya, ni kik uluor gimoro nikech an kodu. Bende kik kibaji gou nimar an e Nyasachu. Amiyou teko bende akonyou. Asirou gi bada ma korachwich ma alocho godo. To odhi mbele kowacho niya, koro neuru, jogo duto mamon kodu wigi biro kuot ma gidhier nono. Adier jogo makedo kodu neru milal nono. Unudwar wasikugo to ok unuyudgi. Chutho jogo makedo kodu ok nobed gimoro kata matin. Itang'o miluoro? Ing'e ni luoro nyalo mono amona ng'ato dok dala. We koro alere luoro matin. Nikech oneno kodok dala, ng'ato dok dala, odonjo otieno to wuok otieno. Nikech ong'e ni kodonjo odiochieng' tibiro ire. Mano luoro. Samoro oneno ni kodok dala tibiro negne nyithindo. Koro odak adaka ka pango kodwa dok dala, mano luoro. Nikech mano luoro ma jachien noketo e dhood chunye. Walere gima iluongo ni luoro. Awinjo ka joluo wacho ga ni chira. Chira ing'e ni en luoro. Ang'o miyo kitimo gimoro kikia to gima nyalo timi onge. To kitimo gimoro kikia to ng'ato biro chien ni hey, mina nyango. Wade gima itimo na en kwero. Nadier. Tiwinjo gima isetimo na adier no, luoro no. Mano e chira miwinjo ka joluo wacho. Why do you fear? To Muma wacho ni kik uluor gimoro nikech an kodu. Kendo kik gibaji gou nimar en Nyasachu. Ajawacho ga ni yani ni ng'ato koyudo tong' gweno e dhoot ichiew gokinyi samoro nuya Nairobi kaka pango iyudo tong' gweno e dhoot kech mon ema mono ga chiew gokinyi hae tiwacho ni wuon Omondi bi ine gimoro wayudo ka To kichopo adier tiyudo ka ng'ato oketo tong' gweno e dhoot, lum bende nie bathe. Ni jogo osenegowa jowadwa, wuon Omondi be wadhi dok Nairobi. Ineno that fear. Adier jachien donjo kuomi. Kendo gimoro marach nyaka timreni. In ng'ato kelo chiemo ma kata ikaw tong' gweno iket piny ichwadi icham kuon tong' ma samoro isebudhone. Ng'ato wacho ni bishop wiyi rach, wawa wach ni wiya rach. Ing'e ni luoro emomiyo iwuoyo kamano. An chieng' moro kadok kaluo, ayudo ka gimoro oketi otandana. Nochalo chieth dhano kama to wiye. An to kayude to awacho ni jopol ukele. Tago mana chonga piny to alamo Nyasaye. Tok lamo Nyasaye, Nyasaye nochika gimoro mondo atim. Tok timo gino, onge gima notima. Kendo nitiere gima jachien nodok motimo gimoro kama gino noaye. Why do you fear? Ng'ato wacho ni bishop wiyi rach, achiel tong'. Wawa wiyi obed marach. Ing'e ni luoro mosemiyo isekoso gimidwaro. To kawuono Muma wacho ni kik iluor gimoro nikech an kodu, bende kik ibaji gou nimar en e Nyasachu. Ng'ato wacho ni ok damak kata gi lweta. To Zaburi 27 kare achiel wacho niya, ni Ruoth Nyasaye e lerna kendo e warruokna, omiyo ere ng'ama daluor? Ni Ruoth Nyasaye e kar konyruokna, omiyo ok naluor ng'ato. Kata obed ni en jajuog wang', awuoyo gi jal mowar mopong' gi teko mar Roho Maler. Kata obed ni en mana jajuok maringo piti piti, miwinjo kiluoro, iwinjo ere ng'ama daluor ka Ruoth Nyasaye e lerna? Ere ng'ama daluor? Ing'e ni jomoko oseluor kata dok dala gi gari. Owacho ni adok dala gi gari, be abiro kalo, biro abiro kalo Salga kama accident timore ga cha. Iwinjo? Fear not. Ma emomiyo ji mang'eny osekoso gima dwaro. Kata obed ni en ng'at ma thirou, kik ibed maluor. Mariko 16 17 bende wacho niya, awuoni ranyisi ma jomoyie nobedgo he magi. Jal mowar mopong' gi teko mar Roho Maler, wawe luoro mosemono ng'ato yudo gima dwaro. Ni ranyisi ma jomoyie nobedgo e magi. Ginigol jochien e nyinga, kendo ginigidhum gi dhok mawendo. Bende ka gimako thuonde, kata ka gimako, kata kapo ni gimadho kwiri marach, to ok ne gihinyre ngang'. Magi e ranyisi. Ing'e ni luoro nyalo mono amona ng'ato chango. Wawe luoro. Kendo neno kuma wach ni tuona ni biro nega. Ma emomiyo ji mang'eny osewacho ni tuona ni. Samoro en gi pressure. Samoro en gi tuo mar sukari. Samoro en gi ndulme kata asma, kata maringe chuko, kata maringe remo, kata en wich bar mosiko. Luoro osegoye ni en ok nochangi. Tandiko wacho niya, kik uluor gimoro nikech an kodu, bende kik ibaji gou nimar an e Nyasachu, an ema miyou teko. Teko a kuom Nyasaye mar chang. Wawuoyo gi ng'at mawacho ni bishop, an ema winjo ka luoro osegore e ngimana adier. Kiyalo luoro to an ema winjo ka luoro osegoya. Ma ema iyudo ka jomoko dhi osiptal, odhi neno jatuo to kodonjo osiptal, in ka donjo mondo ilam ne jatuo, to in ineno mana lich mar jatuo. Jatuo ting'o wang'e to ng'iyo kaka pi wang'e chwer. In ka donjo to iywago jatuo kama oninde. Ing'e ni luoro osegoyi, ineno ya jatuo ni ok ne changi. Ka donjo mondo ilamne, ma kata iyudo korach machalo nade, ing'ise ni andi kawuono to aneno kichango, Nyasaye changi. Kaka aselamo ni Nyasaye changi. To koneno kiywak, to ting'o wang'e to oneno ka ng'ama ngima ema ywage. Kiny ok ne yud jatuono. Nyaka iyud kotho. Awachoni adier. Hae luoro. Ng'ato biro wacho ni bishop iwacho adier. Chieng' moro oluonga nadhi alam ne jatuo moro e piny Kisumo kanyo. To kadonjo osiptal, agwenyora gi daktari kech noluonga jane jal makia. To kadonjo ayudo ka mama nonindo e kitanda. En gi nyiminege ariyo gichako ywak. Tanyisogi ni kuywak to abiro golou oko. Akelo Nyasaye ma jachang. Aluonge ni osiep Lazaro sule mar okinyi chieng' jamondo. Ongo wang'e riek en ka. Sama ne alamo ne jatuo ma winjo ka teko mar Roho Maler olor ma jatuo chung' mobedo piny ma iye mane okuot cha ofuong'ore. Sama nanyisogi ni luoro luoro mondo amona ng'ato chango nikech en bende nokawo yie. Wawuo e luoro ma jachien nyalo en asla maduong' ma jachien tiyogo. Amor gi jal moro e muma ka. Iluonge ni Hezekia. Mano Isaya 38 e wang'e. Sama nokel ne Hezekia report nikech Hezekia ne tuo kendo nohewore nochiegni tho. To malaika olot okelo wach ni la mwandu ni gi yawuoti ni mani biro tho ok ibi kwo. Nokel report mar tho. Ito kokelni report machalo kamano, donge isetho? Iwacho ni an ikura ika. To Hezekia ka nowinjo wachno to ok oluor. Olokore to ong'iyo kor ot. Ah, to wuoyo gi Nyasaye minyalo wuo godo. Sama ne Hezekia owuoyo gi Nyasaye, report nodonjo e polo. Ma Hezekia nobed ndalo moromo higni 15. Wawuoyo gi ng'ato mawacho ni pasta, an ema luoro osegoya bishop. Luoro moro amora ng'ato yudo tich. Nikech oneno kosemanyo tich, mamanyo tich olokore tich. Samoro osetimo application mang'eny, oneno ka duoko onge. Ma emomiyo ji osetiyo tije mane ok gisomo. Wawuo e luoro yaye. Tamor kawuono gi Nyasaye mawacho niya, kik uluor gimoro nikech an kodu, bende kik gibaji gou nimar en Nyasachu. Amiyou teko bende akonyou. Ok an bishop. Mona mona ng'ato yudo tich ma ji osedonjo e tije ma ne ok gisomo. Kijana moro chieng' moro winja ka yalo e Lolwe ka. Owacho ni bishop gik miyalo awinjo ka dhi gi ngimana. Onyisa ni in kanye to anyise to manya. Onyisa ni an kadhi manyo tich ikawo ji ka muhindi. An ok kawa. Bishop luoro osegoya koro an ok adhi. Sama nomanya to arwako kuome gima iluongo ni chir. Tasomo kode muma masomo nini. Tanyise ni wuok tich kidhi ka muhindi. Bende kik irit ji. In kidonjo e gate, gol ID ni. Nyise ni mihindi, take me my ID. Nikech naserwako kuome chir, to ka nodhi adier, openjo i ji. To kochopo to onyiso mihindi ni take my ID. To mihindi nyise ni wayu, to owacho ne nyinge. To mihindi ng'iyo tong' wange ter. Oo mihindi gi luoro. To mihindi ka ng'iyo ID ne, to ng'ise ni get in. Tiende ni luoro nyalo mono ng'ato yudo gima dwaro. Ng'e ni nyaka jomoko luoro nyaka mihindi. In iluoro aluora kala, donge mihindi mano kala. Akia ni ng'ato be winja. Kawuono Nyasaye adwaro rwako kuome chir gi yie to nyaka iyud gima idwaro. Luoro mondo amona ng'ato dak maber. Mano luoro wawachni. Nikech ang'o? Oneno ni kogero ot maber dala gi kacha tibiro nege. Omiyo ji osedak e malit osiko. Mabati moko abiriyo to gipadore. Wawuoye ng'ato ji oseringo monyiewo lo nyaka kuonde moko. Luoro mondo ng'ato odak korgi. Oneno ni ibiro nege. Luoro osemono ji dak yudo gik ute ma gidwaro. Oneno ni ok onyal chulo ot mondo modakie. Ni in kidhi manyo ot midakie kata rental house to irwako t-shirt gi slippers. Adier agent kaneni kata landlord koneni kata iyud mana ka ot ondik ni vacant room. Ibiro ng'isi ni hiyo nyumba imechukuliwa. Nikech ing'i kok inyal. Iwinjo kidhi manyo ot rwakri maber. Penj parking kata gari onge. Nikech yie kelo gik maonge mabedie. Awacho ni adier. Luoro osemono ji dak maber. To Nyasaye osingonwa dak maber. Penj parking, we rikni penjo ni nyumba ni pesa ngapi? Kisedonjo to cherie ot, odno. Ing'e ni idwaro tidware, kata samoro pesa be onge, to yie kelo gik maonge mabedie. Sama isedhi to wuondri ni odni hata hii nyumba ni ndogo, ting'e ni idware. Mokwongo ng'ise ni niko na gari mbili, hii wezi nitosha, to kata ndigi onge go, nikech yie biro kelo gigo, miyud ot midwaro midagie. Ng'ato wacho ni bishop wiyi rach, wawa ler miwacho ni wiya rach. Kawuono adwaro kuko michir mondo iyud gik midwaro. Kisetieko kore ka penje ni nyumba inaweza kuwa pesa ngapi? Okay, ni sawa. Kata ineno ni in mana gi kombe mag plastic. In mago kik idonje, nyise ni nyumba haiwezi tosha vitu zangu. To tidwaro. Ibiro yudo odno nyaka gi pesa midwaro. Akia ni ng'ato be winja. Mama moro chieng' moro biro timona neno. Ong'isa ni pastor, an luoro goya. Ok anyal dak maber nikech aneno ka chuora ok nyal chulo ot mar one bedroom. Nang'ise ni winjo mama, luoro nyalo moni dak maber to koko wari. Nyasaye osingona joma wadak maber. Sama nawuoyo gi mama ni maber, mang'ise ni kik irit nikech ok obi dar. Sama nawuoyo kode to chieng' moro achiel to mama ne choko chito dar dara ka dichuo dhi tich. Modak e bed one bedroom. To koduogo chwore yudo kaka mane gidak kogone simo ni kanyo ni wasedare. Nyasaye nomiya nogwedhowa gi ot. To adier kodhi to yudo ka dhako odak e one bedroom. Osedar odhi e one bedroom. Donge nochulo kendo odak e nyaka kawuono. Dine obed gi luoro, dipod odak e single room. Luoro mona mona ng'ato tedo wawachni. Nikech oneno ka nyiminene nosetedo te to en podi. Samoro oneno osiepene ka nosetedo en podi. Samoro en gi nyithindo adek, ng'ato ka ng'ato gi wuon-gi. Oneno ka ok onyal, ok nyal timorene. Hike bende samoro ng'eny. Higa osegore gi wadgi. Age to is just a number. Samoro osetedo kuonde mathoth, duoko onge. Luoro osegoye. Oneno en chieng' moro koyudo lo to odhi onyiewo kamoro to ogede samoro gi nyithindi adekgo. Ng'ama owacho ni ok inyal tedo. Ae luoro. Dongo ondikie muma mar Isaya 46 verse 4. Isaya prang'wen gauchiel kare ang'wen. Ni kata ka usedoko moti to pod an en. Adier kata ka wiu osetelwar to pod nating'u malo. Kaka asechweyou e kaka abiro ting'ou. Ee, abiro ting'ou malo kendo anaresu. Mano Isaya owacho. Tineno kiwacho ni yani iseneno kinyono higni 35 ok inyal tedo. Age is just a number. Jachiende moketo luoro moro ni ok nitedi. Mama moro chieng' moro biro irong'isa ni pasa nawinjo kiyalo. To wechego nodhi gi dhood chunywa. An asetedo dibich, an gi nyithindo adek ma wuonegi opogore opogore. An mana kane iwacho luoro nosegoya ma awacho ni abiro nyiewo lo agedie nikech an gi wuoyi achiel gi nyiri adek. Nawuoyo gi mamani, Nyasaye minyalo wuogo. Marwako kuome chir, mawacho ni nyalore ne ng'ama oyie. Donge mamani noyudo dichwo e yor ono? Nikech ondik e Zaburi 107 kar ang'wen ma ok adhi somo. Ni jou moko nobayo abaya e thim. Ne ok ginyal yudo mier ma ginyalo dakie. Nikech nokayogi ma riyo oloyogi mi geno margi orumo. Ni to kane gin e chandruok kamano to ne giywak ni Nyasaye mondo okonygi mi ogologi e chandruokgino. Ne otelonegi e yo mochikore tir nyaka ne gichopo e dala ma ginyalo dakie. Noyudo e nying Yesu. Luoro moro amora ng'ato ting'o nyathi adier. Nikech samoro osemadho yath ndalo mathoth lokruok onge. Samoro nomondo kata madhe gokinyi. Adier samoro neno ka owetene nyiminene nosenyuol te en podi. Samoro dala motede en ema podi. Oneno ka gini ok nyalre. Koro luoro osegoye ni ok noting' nyathi. Samoro adier onyuolo maber to ok oting'. Owilo gi lowo. Luoro osegoye ni an ok achak anyuol kendo. Samoro adier komako to wuo gi dweche adek. Luoro osegoye, wawuoye luoro. Osegoye ni en ok doting' adier. Wawuoye gi ng'at ma kamano. To kisomo Mariko 5:25, mama moro ma iye nosechwer kuom higni 12. Andiko wacho ni jothieth nosechamo pesane. Nosedhi nyaka kajuoke. Tuone nosiko ka medore ameda. Mosiepe noringe, lwang'ni ema nosiepe mamane. To sama nowinjo um Yesu mayalo kawuononi, owacho ni kawuono adwa luoro aluora to amulo tok law Yesu, riak lawe. Tang'eyo ni yie ma an go kamulo tachango. Adier ka noluoro, to komulo ne e to remo chok instantly. Yesu winjo ka teko wuok. To wacho ni en ng'ama omula. Ji wacho ni Yesu ji ng'eny. Koro kipenjo ng'ama omuli. To mama chaka jitokeza. Kokirni kowacho ni ruoth en an. To Yesu wacho ni winjo nyara. Dhi gi kwe, yieni ema oresi. Kata kawuono biro timo ne ng'ato. Luoro mona mona ng'ato kendo adier. Nikech oneno adier ka mbesene nosekendo te, en mare otamore. Wawuoye gi ng'at ma kamano. Adier koneno mokwongo nokendo to dhi. Mar ariyo bende nodhi. Mar adek be oneno ka nie yo. Koro oseluor mowacho ni mon jela. Afadhali adag adaga kama. Samoro noting'o gik moko te adier mag ot. Idong' nyamasi. Luor osegore kit ngimani. Miwacho ni mon jela. Tandiko wacho niya, kik uluor gimoro nikech an kodu. Bende kik ibaji gou nimar an e Nyasachu. Amiyou teko bende akonyou. Asirou gi bada ma korachich ma alocho godo. Kata obed ni en ng'at moa ni malo, nikech moko bende aye ganyuola. Tawacho ni kik iluor dhano, kata kik iluor ajuoga madalau. In gi Nyasaye marabingla, Nyasaye ma kiyudo ah, to timo ono gi ranyisi. Wawuoye gi ng'at ma kamano. Luoro nyalo mono amona ng'ato timo ohala adier, nikech oneno kok mokwongo nopodho, mar ariyo bende otemo podho, mar adek bende opodho. Samoro noyawo M-Pesa, samoro noketo nyanya kata mar omena kata mar rech kata en gi yiedhi e nam kata en japur oneno ka ok timre to mag jomoko to dhi maber en gimoro mochako ok timre koro luoro osegoye ni ok onyal timo gino andiko wacho ni kik iluor gimoro nyasaye ni kodi bende kik ibaji winj ka goyi nikech en e nyasachu obiro reso ng'ato kawuono tok lamo gi ng'ato wawuoye gi ng'at machalo kamano mama moro chieng' moro winja ka yalo e dala mar Siaya noyawo duka to en ema jokuoge ne kwale sa te sama nowinja ka yalo ong'isa ni pasta arwako kuome gima iluongo ni yie kod cher nodwa dhi kajuoga Tanzania mondo ong'e ni to en ng'at ma kwalega ni mondo oneggi nang'ise ni kik itim kamano Nyasaye ni kodi nosedhi modonjo To nang'ise nondike muma mar Isaya 54 kar 17 ni onge gi lweny molosi ni mondo inyi mano inyi. Bende inilo buche duto te ma jachien odonjonie. Mano e pok ma jatich Nyasaye yudo. Sama ne awuoyo kode noweyo. Pak lamo kode Nyasaye. Jokuoge ne pok oduogo mochako kwale kendo. Wawe luoro manyalo mono ng'ato yudo gima dwaro. Luoro mono amona ng'ato gedo adier dalagi gedo. Luoro mono ng'ato gero ot maber. Nikech oneno ka ok onyalre. Samoro nogone mbaka ni neno ot maber cha mar ng'ane to oonge. Nosedhi e piny jomotho. Koro luoro moni gero ot maber. Luoro mono amona ng'ato golo dala. Owe ni kogol tibiro ire. Kik uluor gimoro ni an kech an kodu. Luoro moro amora ng'ato adier wawachni. Kong'o ok nyal rumo e dala. Oneno ka kong'o mono nyithinde ok nyal gedo, ok nyal kendo. Oneno ka kong'o mono nyithinde ok nyal yudo tich. Luoro osegoye mowacho ni yani ni jowadwa ma kata dinawe nyuol. Iwe nyuol to jomoko to dwaro. Ni lu nyuol mbala. Iwinjo? Kawuono e nying Yesu kong'o biro rumo e dalani. Kik ibed maluor. Nyasaye ni kodi. Samoro en tho maneko pile, higa ka higa unu iko. Luoro osegoyi. Ni kata higa ni be aneno ka luoro ka ok wadhi koso ma ok waiko. Kech miere moko ji iko ka higa ka higa. To Zaburi dongo ndiko 23 kar achiel. Wacho niya, ni Ruoth Nyasaye jakwadha, kuom mano ok anyal chando gimoro. En emomiyo anindo e lum mang'ich, kendo otera modho e pi mokwe. Oduogo chunya kendo otelona e yo makare kaka nosingore. A Nyasacha, kata obedo ni akalo e hoho kendo e tipo mar tho, to ok analuor gimoro nikech in koda. Why do you fear? Luoro moro amora ng'ato ok nyal nyuom dhok dalagi adier. Nikech oneno ka nyimine nosenyuom en emodong'. Oneno ka ok nyal nyuome dhok. Samoro aneno adier kok onyal nyuomo chiege, mano luoro. Mama moro chieng' moro timona neno kane owinja kayalo kam ni pasa gimiyalo ne en adier. An luoro osego aneno ka ok bi nyuomo dhok. Nikech ang'o? Wan dala onge nyiri minyuomo dhok. Nikech ka dichuo biro monyuomo, monyombo, kodok nyaka tich rumne. Koro an aluor ni ok anyal nyuom chuora ok nyal nyuoma nikech ang'eyo ni konyuoma tich dhi rumore. Sama ne awuoyo gi mama na chieng', Nyasaye minyalo rwak kuom chir. Nalamo kode Nyasach polo. Donge ne nyuome dhok. Kendo jaode tiyo nyaka kawuono. Wawuoyo gi ng'at ma kamano. Wawuoyo gi luoro manyalo mono chi liel moro adier gedo dalagi. Dalane moyud gi ot. Nikech oneno ka mwandu anyuola nomaye te. Kama ogedie onge. Odong' Nyamasi. Samoro opange center. To ndikie Muma niya, Isaya 54 kar Isaya 54 kar 4 wacho niya, kik iluor kata chunyi kik nyosre nikech ok iniyud wichkuot. Ndalo biro chopo ma wiyi nowilie gi wichkuot mane ineno kapod itin, kendo ok nichak ipar chandruok mane ineno kidong' chi liel. Luoro nyalo mono nyathi moro somo adier e skul, kech oneno ka ok onyal somo. Oneno ka osiepene somo to en ok onyal. Luoro osegoye. Samoro oneno ka fi dhi ng'adore gi e kore. Owete nyithindo moko to somo. Luoro osemone adier. Oneno ka chon notimo maber, tinde odok mana chien. To kawuono awinjo ka Nyasaye biro timo. Here ng'ama daluor. Asomo kodi ndiko mogik mondo alam kodi Nyasaye. Nikech adwa lamo gi ng'ato ma wacho ni bishop an ema luoro nosegoya. Asomo kodi wuok 23 27. Ndiko ma Nyasaye wacho niya, anaor kiondko, ruoth ema wuoyo kan bishop omedo. Anaor kiondko otel nyimu mondo ochand joma dwa kedo kodu. Mi anami wasiku duto ringu. Bende ana, anaor luoro mondo otel nyimu, mondo luoro nogo oriemb jo-Hiti gi jo-Hivi mondo oweu thuolo. Adwa lamo gi ng'ato ma wacho ni bishop an ema luoro osegoya, to kawuono awinjo gik mipuonjo. Kawuono yie kod chir dhi yudo gimidwaro. Weyane gimitimo. Akia ni in e piny mane mondo walam kodi Nyasaye. Yie kod tim, Nyasaye nyaka tim. Weyane gima itimo. Kinyalo mako TV to imaki. Kinyalo gocho gi piny mondo ikaw yie, tinyalo gocho gi piny. Walamo Nyasaye. Agoni erokamano Nyasach loch. Akawo mama ni akete lweti. Akawo jaduong' ni akete lweti. Kawo chi liel ni, akawo kijana ni, kawo nyako ni, nyathi sikul ni. Ma jachien osetiyo kod silaha mar luoro momone gi yudo gima otwaro. Nyasaye dhiye kama entie. Itimne gima odwaro e kit ngimane. Alamo ka an gi yie ni isetimone e nying Yesu ma Jawar. Janeno mana kaka awacho ni nyinga iluonga ni Bishop Agustino Omedo, aja Kisumu, Kisumu County. Hae gweng' miluongo ni Kogony but Okorogonda School. Ajal mowar kendo mopong' kod teko mar Roho Maler. Ji os mang'eny osekawo nambana moyudo konyruok. To kapok awe nambana, awacho kanisa maleme. Kanisa na maleme iluonge ni House of Hope and Redemption International Church. Wayudore e gweng' mar Babadogo e piny Nairobi ka, wan e Babadogo Primary kanyo ma wane gi all. Ji mang'eny osebiro kendo ka in e chuny town ikawo namba 25 lori mwicho terminus Babadogo tigo namba na maweni ni. Ago erokamano ne jo Lolwe TV te Nyasaye mondo ogwedh director mar Lolwe TV Sam Ochola kaachiel gi Nico Kelo nyaka director mar kamera ma kawuono. Nyasaye mondo ogwedh nyaka pastor nyaka bishop mwayalogo injili ka. Nyasaye mondo ogwedhu. Namba na mar simu 0726 84 3941. Anwoyo 0726 84 3941. Namba na machielo 0750 38 34 99. 0750 38 34 99. Ka ok kamano to watudre e sach Nyasaye. Shalom.